mago jo mwandu mane bulo kod mago bende mag yuto mag nembe kata blue economy mabende nitiere kar kanyo. Nitie kaunti ma Kisumu wacho ni chenro ma Kabonyo Kanyagwal koro onego bed ni rango malong'o ng'ama chungo chenro go achiel kachiel wabedo ka waluo ni limbe mar Ali Hassan Joho man jatend migawo no tend limbe mare motimo e kaunti ma Kisumu. Kama chelo Nyakwara Ramogi jatend migawo manyien mano mar tije kod arita mar oganda Alfred Mutua osingo keto e chik atamalo 6 mano mar osara ne jotije sirkal kaka ne osingi kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde nyasi mar leba. Mutua owacho ni apise oikore ne keto e tim singo mag tend Kenya Kwanza moting'o loso luor kod rito chik e kind jotich kod joma ondikogi. Bende omedo ni oikore mar twak gi jotije duto ma sani ni e ng'anyo kod mago duto mapango dhi e ng'anyo. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli mano yuore romo no e apis jotend migawono bende omedo kwayo migawono mondo onon ngima jo Kenya matiye pinje maoko. We had a 6% increase in wages in the last Labor Day. This government is keen on improving productivity, and because once you improve productivity, you grow industry. When you grow industry, you create more jobs. In the same hand also, we need also to promote the rights of the employer. The employer needs to have the right to employ the people they want to employ and to also to increase their productivity. What I want to promise the country is that under my watch, I'll be doing whatever I can to stop strikes before they happen. The other area we have touched on is indirect slavery practiced in the Gulf to our children who go to Saudi Arabia, Qatar, and other places where they are maimed, killed. Every morning, if you go to Jomo Kenyatta Airport, the Qatar airline is coming with a coffin of a Kenyan girl. So the minister said he would open his eyes wide open and make sure that he deals particularly with the employment, National Employment Authority.